Koromogi na nyisi ni weche nitie mathoth kama jatend piny William Ruto bende ne oliwore alam. Jatend piny William Ruto oloko tanga wi kaka osebedo ka ogolo chiwo ne ute mag lamo kaluwore gi liet ma osebed ka iketo ne ewi chiwo mabop ma bende jo Kenya osebedo ka ni mage timo e kinde ma giwanyore gi pado ka koro tamore fulo elela kwan omenda ma ochiwo odiechieng' ma kawuono. Ruto bende osingo kuodo wi jogo mawacho ni sirikande ok chop singo magisebedo ka gichiwo. Ne olimo kaunti ma Elgeyo Marakwet Koromogi kama bende okwayo jonyuol mondo kik giwe tiyo kata we ti kodgi marach. Ahinya to keto jopuonjre mag nyithindgi e lai makare ahinya e weche manyalo nyaya chaya kaachiel kod nyiso kido ma ok ber mawuok kuom nyithindo. Okwayo oganda mondo kaw ting' mar rito nyithindo kaka imiyo ler korwod cha Nyambaga. Ginela mane obagi ka chung'od bura ma Keyo South e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Nyasi mane okelo kanyakla kanise bura mopogore opogore. Kendo kaluwore kod kaka jo Kenya osebedo ka soko jatend piny ewi chiwo mage mabop mag omenda motelo ne kanise. Ruto ne oyiero mar weyo ma ok olando kwan omenda mane odhuro ne kanisa. Koko ni jonyiego nyiego nego. Anyone who fears the Lord and is delighted in his commands, his children will be mighty in the land. Riches and wealth will be found in his house. Ohotio gi thulono mar seyo jogo mosebedo ka chich kode ni ok owach adiera ahinya to kotenore kod singo mane ochiwo ne oganda jo Kenya kowacho ni thuolo biro mobiro kuodo wigi kendo chopo singogo. Musisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda. Oh, SHA ifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you're doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So, wale wengine wataamuka siku ingine. Your Excellency, sisi tunataka tu hiyo kazi short term imalizo, wakora watolewe, alafu baada ya hiyo utusaidie development, Your Excellency, kwa sababu we have realized the solution of insecurity in Kerio Valley lies with development and opening of that area. Jatend piny mane chalo kagima wuoyo tuke mag Butere Girls okwayo jonyuol mondo onyis nyithindo yo makare kendo kik wuondgi. Ruto okono jonyuol nigi ting' mar chiwo puonj makare ne rowere kendo pidho kido maber kuomgi. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. Kwa hivyo watu wasiondelee kwamba rais akiwa mtulivu, now you can do whatever you want to do na kujaribu nchi. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanaharibu usalama wa nchi wakisema kwamba it is their right kutoa matusi, kusababisha vurugu, kuleta uchochezi. Those people must remember that in as much as you want your right to be respected, you must also respect our rights. Those of us who believe in unity, cohesion, peace and umoja ya Wakenya wote. Ruto bende opuo jopur kuom sinani margi ka osingo medo bero sekta mar pur mapachoka. Tutasimama na nyinyi na serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kwa majukumu mazito na ya muhimu ya kuzalisha vyakula katika taifa letu ndio tuweze kujilisha, kwa sababu taifa ambayo haina uwezo wa kujilisha haiwezi kuwa ni taifa ambayo inaweza kujivunia. Walter Nyambaga, Ramogi TV.